Migao mar thieth onyiso luoro ewi kwan mamalo ma tiyo gi yedhe mamero ji e kaunti ma Isiolo, ka giwacho ni kwan no medore mokalo. Koloso e kaunti ma Isiolo, jagoro mongirore mochung' ne weche mag thieth mar oganda Mary Mudhoni owacho ni tiyo asasa gi yedhe mamero ji bende kelo medruok e tuoche mag kansa, kokwayo oganda duto kod sirikal mondo onyuak lwedo lweny mar kedo gi yedhe mamero ji. Omedo ni Jo-Kenya 44,000 nigi tuo mar kansa, kama dirom 29,000 tho higa ka higa. Watu wanavuta sana. Unakuta wanaume wameenda base, hawarudi nyumbani bwana. Wanakaa siku 3. Mwanaume hajaoga, ako na mtoto, ako na mama, lakini hajapatikana. Kwa sababu alikula ile dawa, akapatwa na usingizi, akalala pale. Hizi madawa ndizo zinatuletea cancer. 44,000 people we are diagnosing every year out of cancer. And majorly, ile cause ya cancer ni ulevi na sigara. Tunazika watu 29,000 people juu ya cancer, kwa sababu ya saa zingine ulevi na sigara. Kila county itakuwa na rehabilitation center, because walevi ni watu na ni wetu. Walevis are not failures. They are down but not out. With treatment and rehabilitation, they can become productive members of this society. Mimi nilikuwa mlevi na sasa niko sober. And I am the vice chair of Nakada because I am sober. Erokamano Nyakwaramogi, medo winjo weche manyien mag Migago kowuok e Ramogi TV. Wadhi yweyo mokwongo, waduogo gi mathoth.